Kane wani school ni wayiero kata schools midwa dhie. Ninyalo yiero adwa dhi Kenya High, adwa dhi kama kama. Yiero college midwa dhie, adwa dhi University of Nairobi, adwa dhi Kenyatta University. Ni wayiero kata mana lony midwa timo, adwa timo medicine, adwa timo engineering. Yiero en gima Nyasaye omiyowa kaka dhano. Kendo ne gwagone erokamano ni we thank you God that you have given us the power to choose, to make a choice. Okichuno wagi gimoro. Kata keny, yiero mana wuoyi maberni. Kata in gi seng'iyo gi wuoyi moko adek, iwacho ni George taneno ko ok en serious. John to kaneno ko ahero ahinya. Ahero Steve. Iyiero, ok onge ng'ama chuni go, momiyo kata ikiende ke kulemea nyumbani, wewe ulimchagua. Wewe ulifanya nini? Ulimchagua. Kata joma chuo gi bende giyiero, kech bende gin ko gi girlfriends adek ang'wen kacho Jennifer cha. Jennifer taneno ka en nyako mok en serious. Ok onyal dak. Jane bende nokodwa hero pesa ahinya. Ai Rose to hero miel. Nyako cheno ni dwa dhi out. Ang' noted na kuon sadi. Ang' noted ni nyithinda sadi. Tena na ndombolo. Juma toto gocho kocha baba wadhi. Rose cha kane. Aparo na dwan moda ka Lilian. Ikikuja kwa nyumba ikikulemea. Deal with you. Hangaika na hali yako. Si ndio? Si ulimchagua? Omiyo Joshua nochoko jo Israel duto Shekem. Wacho ni gini yieruru. Wechegi Musa many years back. Wechegi nowacho Deuteronomy 3:15. Wacho ni jo Israel ne uru keto gik mokari e nyimu. Tho kod ngima, ber kod rach, yieruru.